Apisa mag obila e kaunti ma Kakamega timo apedha bang' yudo ringre miyo moro kaonge wiye e puodho mar oduma e kar chung' od bura ma Lurambi. Anyuola mar miyono kotelnegi kod owadgi Nicholas Induswe wacho ni nyamin-gi noero Anota Luchende ma jahigni 53 man kod nyithindo 5 none mogik ndalo 4 mokalo. Masirano okelo buok mokalo ne jodak makono ka giwacho ni ok en masira mokwongo e kor gweng'no. Ruoth ma Central Busoso Phoebe Andati oyango masirani kowacho ni jodak makono mondo oti machiegni kod obila mar kedo kod timbe mag maundu. Hivi vifo vya wanawake sasa ni wanawake 4, huyu ndio wa 4. Imebaki kila wiki ikiisha lazima tuokote mtu mwenye amekufa. Mpaka saa zingine wazazi wanaogopa kutuma watoto wao kwa shule saa 11 asubuhi kwa sababu watoto wao watauawa. Sasa tumepata hapa mtu bila kichwa. Hiyo tutaambia nini watu? Kesho asubuhi tutaamka tutaogopa kuambia mpaka watoto wetu waende shule. Tangu mwezi jana hadi mwezi huu tunapata mambo mingi sana ya vifo yenye hatujui kwamba inaenda namna gani. Wamama wanaisha. Mama baba akibaki peke yake bila mama atafanya nini? Wale wenye wanafanya hiki kitendo ni wa baba, ni wanaume ndio wanafanya hiki kitendo. Kuna mama amepatikana hapa nyuma karibu na njia ya Ebusanganga village. Amepatikana kama ameuawa. Na jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba kichwa chake pia hajakuwa nacho. Ni kama walikata kichwa wakaweka kando na mwili kiwiliwili ndicho kimepatikana mahali hapa. Ni kitendo ama ni jambo ambalo bado tunalichunguza kwa sababu si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Na pia pale kwa mtoni huko chini karibu na Navaholo pia kuna mwili ambayo ilipatikana.